sawa sawa ili hao wanafunzi wafike kwa shule. Riwruok mar jopunj KNUT bade Mandera koro dwaro ni sirkal mondo oteg arita mar jopunj matiyo e gwengego mondo mi chenro mag somo odhi mbele maber e alwora no. Kagiloso e romo mar riwruok mar higa e boma ma Mandera, jalup riwruogno Hussein Hassan owacho ni onge mar arita keto somo kuma tek kendo keto alwora ne jopunj ma miyogi rengo. Omedo ni kaunti no nigi nok mar jopunj maromo 2,000 e sikunde 300 mag primar kod 550 mag sekondar ka okwayo riwruok mar TSC mondo ondik jopunj or e kaunti no. When I was a principal of bade by national literacy, whereby we train the probably you are in an area that is safe, but by virtue of one thing is mentioned somewhere, kindly don't desert your institution of working. Just work well. In case of any alarming, rest assured we will stand by you in full force. This one tutaambia serikali wa evacuate our teachers, they are reported relocated to town. Lakini mahali, we need you, you are our brothers. Musikubali ati because you want to go to Kisii, ama you want to go to Kisumu, ama wataka kurudi Ukambani, usituache tafadhali kwa shida. We are Kenyans. Ama ngadani? What is reasonable? Tunatoa. Ile mahali tunajua walimu hatari, maisha yako hatarini, tutatoa.